kodwa duto te kichalamo ka Kwarkoga. Dhano madhako nyuolo dak e piny ni mana kuom kinde matin kende. Kendo chandruok lilo ema oneno. Ochalo yath madongo to bang'e itong'o oko. Kendo lal nono. Bende ochalo gi tipo makadho. Kendo ok osiki nyaka chieng'. Kata ka pod wangima to tho ema oluorowa. Ruoth, in kare kisin kodwa nikech richowa. To kata kamano in ema waringo iri nikech in kendi ema inyalo konyowa. Nyasaye maler moloyo, Ruoth manyalo gik moko duto, kendo jakony mang'won, wakwayi mondo kik iterwa e rem malit mar tho manyaka chieng'. Ruoth, ing'eyo weche maling'ling duto manie chunywa, emomiyo kik idagi winjo gik ma wakwayi, to iwenwa kuom ng'wononi. Ruoth manyalo gik moko duto, jawarwa kendo jang'wono, jang'ad bura kare manyaka chieng', kik iwere mar tho pogwa kodi. En dwaro mar Nyasaye mondo kuom ng'wonone okaw chuny nyaminwa Feni Achieng' Oyugi. Tupate vijana waweze kuweka bodi mwili wake kaburini. Tupate vijana na kamba kama inawezekana, ama kama mnaweza ingia. Wayud ji ang'wen. Tondego will let us down. Wayud ji ang'wen. Tupate wanne waingie ndani. Wanne. Vijana wako wapi? Pole pole tu. Pole pole. Tuweke tu pole pole. Hapo nyuma tusaidie.
kule nyuma. Chorege mbele, chorege. Gol tiendi kaza kuchwala mbele. Chwal koni matin. Pole tu. Asante. En dwaro mar Nyasaye mondo kuom ng'wonone okaw chuny nyaminwa Feni Achieng' Oyugi makoro sewewani. Emomiyo waketo ringre lowo. Lowo dok kuom lowo. Buru dok kuom buru. To wang'eyo gadiera ni ji nochier kuom jomatho. Nikech chier mar Yesu Kristo Ruodhwa, ni mar Muma wacho ni Kristo biro kawo ringrewa manyap kendo matho mi oloko bed machal gi ringre wuon man gi duong'. Kotiyo gi teko momiyo keto gik moko duto e bwo lochne. Eka ne awinjo dwol moa e polo kawacho niya, ndik ni chakre kawuono jogo motho kogeno kuom Ruoth gin johawi. Roho bende wacho ni gin johawi adier nikech giniywe kuom tichgi matek. A Nyasaye manyalo gik moko duto, wang'eyo ni jogo duto motho koyie kuom Ruoth ngima kodi, giseweyo chandruok mar ringruok kendo koro gineno mor kod kwe. Emomiyo wagoni erokamano maduong' nikech iseneno ni ber mondo igol nyaminwa Feni Achieng' Oyugi e masiche mag piny motimo richoni. Bende wakwayi kuom ng'wononi maduong' mondo itiek tich Kristo Ruodhwa. Nyasaye mang'won gi lala Kristo to nodok mangima kata obedo ni otho. Kendo ni ng'ato ang'ata mangima moyie kuome ok notho gi tho manyaka chieng'. Bende isepuonjowa kuom barupe mag Paulo jaoteni maler ni mondo kik waywag joma otho moyie kuom Kristo kaka jok ma ok oyie kuome timo, nikech wang'eyo ni giyweyo gi Ruoth. Awuonwa wakwayi mondo ichierwa e tho maricho kelo, mondo iterwa e ngima makare. Kamano ka wae e ngimani to waywe kod wuodi kaka wageno ni nyaminwa Feni Achieng' Oyugi bende koro yweyo. Wakwayi bende ni chieng' giko piny ka ji duto chier to onwang'wa ka wan jomoyie ma wayud gwethni ma wuodi mihero biro gwedhogo jogo joma oheri kendo oluori, kawacho ni biuru un joma wuoro osegwedho mondo ukaw piny moseketnu chakre chwech piny. Wuonwa mang'won, magi duto wakwayi e nying Yesu Kristo jagachwa kendo jawarwa. Amen. Wuonwa manie polo. Yes. Sorry, Lord, koko duongi magi nyaka chieng'. Na mama Feni, jaod Feni, anybody manyalo kiro lo thuolo maru. Joma dwa kiro lo. Mama Feni kama yuko ama dada zake. Ng'ata madwa kiro lo.
waimbaji, marafiki. Natangata mali wa Kirolo. Naona mawafiki wanakuja kisha. Shike. Nani ako naye? Vijana tusaidieni kurudisha mchanga.